makamano natimore ne nitiere piny mar South Africa. Madi medi? Adwa mamedo matin kama owadwa wachoni. Nairobi, the Urban Physical Planning Act, Nairobi nobedo planned for population mapiny. Nairobi sani king'iyo Nairobi sani godiochieng' Nairobi nigi dhano milion 7. Gotieno Nairobi nigi dhano milion 5. Manyiso ni ji milion 2 gi bathe matin gin joma kalo to gin joma buoro makalo pile pile ka gikalo through Nairobi. To king'iyo planning ma Nairobi ma inform gimiluongo ni Regularization Bill of 2015, 2016, 2017 nyiso ni Nairobi nobedo plan for a very small population manok kal milion 2. To nikech global challenges population ma dhano osedhi malo to lo tin. Mae manomiyo sirikal ko mar Nairobi higa mar 2013 through Governor Kidero kod Nairobi City County Assembly, my speaker by then I think ne Marehemu Magelo, nokelo bill achiel mondo mi kuonde ma ji odake mar not planned to already nitiere human activities omigi migi oboke mondo oboke ne kose migi imiyo gi title deed mane neno kama Ker Uhuru Kenyatta ne chiwo diere moko chien kacha. Kose migi mano to achiel idhi tim restructuring mar barabara, mar siwa, mar stima, kasto gi mar gik machalo kaka yore mag nema te gigi te dhi bedo into place. To gigi te bende gi fall back into chik. Chik bende nyaka tim gi nade, nyaka back up structures gi development mora mora matimore e town mora mora. So ka nitie kuonde ma chik onge to en responsibility mar jok maloso chik lo jopiny mondo mi otimo make sure ni chik ni obed effected. Kendo to kang'iyo mos aneno ka bwana Miloni Kimathi Nanyuki nene gi similar gas outlet nolor. Koro gima dwa difa go wadwa ni odwa wacho ni ka Nanyuki cha nolor miso ni kuno ne onge sirikal mamalo kata nema gini mane nyalo miyo kucho giloro to ka. Another thing mada wacho adwa mana ni ok adwa blame Babu nikech en responsibility mar jo elected leaders tema Nairobi, including Ker, including governor, including Babu Owino. En mana adwa manyiso ni kaka ng'e Babu Owino gi mbine ma en godo cha. Dikoro in gi clip ka manyiso ni otemo dhi kacha to tame. Boka pani loro kanyo ne nyalo tame. So it is high time mondo wan kaka leaders give all stakeholders mondo wakaw responsibility moving forward nikech as a nation okapara ni our preparedness for disasters okapara ni entie level madwarore kaluwore gi kiwango ma vision mar Kenya gi mar piny mangima kuma dhiye. We are not prepared. Mana kamano adwaro mar mon matik thor wach maka maneno dede wach moro ili to bende wang'e ni Kimathi ni kata bende ise obila en ang'o matimo gi ka bende wacho ni nitie cases moko ma samoro gimiyo maino ma ng'ato yudo kose mana mako odiochieng' onogono. Kimathi noterore nowuon ka obila bang' ndalo 4 nikech masira makamano kanotimore Thursday mano chieng' tich ang'wen mar juma mokalo. Bang' ndalo 4 ginen kanyo obila natimo ang'o nok nyal make nodhi ochiwore nyoro apisas mag nema maneno kanoma